Chiel kuom Judith Omondi kotendre gi weche mag thieth. Riwruoge mopogore opogore mag lakteche obuogo dhi ng'anyo bang' ndalo 14 poni ng'ur margi magichwalo nyim od bura koda migawo mar thieth ok owinji. Ng'urgi oriwo koda ka ndiko yo mongirore lakteche manoketi orak mar chiwo thieth, ndiko lakteche manotiyo e reso jotuo mag korona kaachiel kod ndiko jopuonjre manotieko somo e yor puonjruok ma idendo ni internship. Judith Omondi duoko kod wachni motenore kod weche mag thieth. Mae kaka ne chali e chuny boma ma Nairobi. Magi gin lakteche ma opogore e pacho ka mane owuok oko mar chwalo ng'ur margi weche matalo chenro mag thieth e pacho kae. Ng'urgi oriwo ndiko e yo mongirore lakteche mane ondik mar chwalo lek mar thieth makare e yo moyweyo, mano mong'ere kaka universal health coverage, chiwo tich mar puonj kata internship ne lakteche ma osetieko tiegruok, kaachiel kod ndiko lakteche mane okonyo e rakruok kod midhusi mar corona. We are here because we have been doing letters since December. Yes. And we have been requesting for audience. We were requesting for immediate posting of internship. It never happened. We did a public petition, if you remember, and requested that these people who have actually offered services under COVID-19, that is the UHC interns, the COVID-19 response group, and the UHC under the contract of 3 years, that they be absorbed under the permanent and pensionable terms. But we all heard what came out of the summit, that they decided to extend the contract under the same terms and conditions. Riwruoge mane ochwalo wuoth nyaka e migawo mar thieth kaeto giko ne ochopo e od bura mar chwalo ng'ur, okoni piny owacho choko osuru mathoth ma ok owinjo ywak bed kinde ka kinde ni pesa onge pacho kae. Jaod bura maseme James Nyikal ma bende jakomiti mar od bura marango weche thieth okawo lipot mar ng'urno kendo singo mar chwale nyime. Ka bende osingo ni giikore mar kwedo weche moko maliekore ni migawo mar thieth ogolo chik matamo lakteche moko tiyo oko mar piny Kenya. The worst bit of it is a policy that is coming that again will reject in parliament and will again take it to the committee. That when health workers go to seek work outside, there seems to be a plan to restrict where they are going. How can you have people, you are not employing them, and you are refusing them to go where they can get employment? That is inhuman. So I support your petition. We'll take it to the committee and we'll call upon the government to act on it. Find a way of resolving the unending issue of health work. Ma biro e kinde mabende riwruok mar lakteche KMPDU osebedo kod ywaruok kod migawo mar thieth e wi osara mar lakteche kaachiel kod ngima margi kinde thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro wuoge mago motenore gi weche mag thieth nyako Ramogi wadhi